katiba mano mar higa mar 2010 counties nochako higa mar 2013 kwang'iyo kaka chal mar counties kaka dongruogo osebedo katimore gi governors mosebedo ka bedo ranked. Nitiere governors moko madiera kuom thuolo malach waseneno gi ka gin perform maber kipimo kod moko, to nitiere counties moko ma kinde mokalo chien nok gitim maber, to kane giyudo governor manyien katiyo kod ranyisi county ma Homa Bay nyaka ne giyud governor manyien to tinde wanyalo wacho no rieny ahinya. Nonro ma kamagi bende adiera okonyo mar yango dongruoge matimore counties. Erokamano Joyce, nonro ma itimo kaka koro mawalose wieni gin steps mabeyo, to gibeyo nikech giyango kaka telo itimo, gibeyo nikech giyango kaka japiny bende oripo bedni bedo step mambele mar mondo ng'e ni county tiyo nadi, to bende miyo nyaka japiny bende thuolo mar mondo ochiw feedback, nikech mana kaka Jovin owacho ni simbe migoyogi gin simbe ma japiny from the ward level gine ma gibedo engaged, ma koro ka gibiro malo kama to kata mana governors jotelogo bende koro imiyo gi thuolo mar mondo gine results gi. But king'iyo kaka structure marwa mar ugatuzi kata devolution or loss, samoro nonro machalo kama bende nyalo buogo dhano, kata nyalo buogo japiny, kata bende nyalo buogo mana kata jotelogo, nikech kaka itime nyiso ni nitiere counties ma will never be number one, to mana nikech king'iyo structures kata indicators mopogore opogore ma ing'iyo en ni king'iyo kaka telo mag counties ma Kenya kae nitie, mondo governor oket kata pi nitie gimiluongo ni budget, nikech nitiere omenda kama omenda ni ae mamiyo governor ni capacity kata ability kata nyalo mar mondo hakikisha ni nitiere pi. To king'iyo omenda madhi kuom counties gi bende gin omenda mopogre, omiyo mano nyiso ni samoro kata ka wang'iyo kaka counties tiyo to nitiere biases ma bende wantiere godo, ma samoro wan jogo matimo nonro, nikech at County Governance Watch bende wan gi nonro machalo kama ma waluongo ni County Governance Index, mang'iyo kaka sirikachewa mag kor gwenge gi bende tiyo. To king'iyo kata mana other indicators kaka wach ni population, nitiere counties ma dongo ma kata kidwa pimo for example Murang'a County kata mana gi county kaka Tana River kata gi county kaka Lamu, en ranyisi ma ok nyalre in all ramifications. Kidhi Kiambuka in gi ji mana madhi over kata 2.8 million, kidhi Lamu joka gin mana ji 104,000 gi 147,000. To koro king'iyo kaka koro governors goripo bed ni tiyo, bende samoro nitiere biases kata gigo ma bende mako lwetwa kata tweyowa ma samoro nyalo go chunywa kaluwore gi performance tracking kata ranking mag sirikachewa mag kor gwenge. But gima ber nonro machalo kamagi en ni nyaka wameny kaka sirikal mar county tiyo, nyaka wameny kaka jogo ma telonwa, particularly jogo migone gi kura, nikech katiba wacho ni sovereignty, teko mar japiny koro omiyi mar mondo nitie gigo moripo bedni itimone kata ma utudre kode mar mondo utim. To kuom adiera results manendo chiw nyisowa ayanga kaka counties go osebedo katiyo. At County Governance Watch kaka ne wacho ni sani wantie gimiluongo ni third generation of counties, nikech ne wan gi 2013, 2017, then 2017, 2022, sani wane 2022, 2027. To nitiere pogruok mopogore opogore ma osebedo kan bende nitiere e counties. To mokwongo king'iyo formula ma bende miyo wagi institution miluongo ni Commission on Revenue Allocation, nitiere gigo ma bende ging'iyo mopogore opogore. Kwa mfano population, ni e county no nitiere ji adi, nitiere nyaka gimiluongo ni size. Ng'eni nitiere counties Kenya kae makichako pimo wards, number of wards, Nairobi nigi wards madhi mana 85. Kidhi Siaya County kucha hapa ni wan gi wards about 35. Omiyo and many other counties bende mantiere gi wards mopogore opogore. Koro nitiere gigo ma bende ng'enyne jononro ka wan kama kata infotrack kiny mamoko ok se ahinya ni wadwa ni mondo wang'e ni to e ward kacha ang'o matimre. To bende nitiere jogo bende madhi nyaka e ward kacha magipenj ni wan wadwa mana kawo sub county kaka koro ma wach ni Rarieda, wadwa ng'iyo ni to Otiende Amolo as an MP mar Rarieda osetiyo nang'o, to e wards ne ma intiere godo kagi
wajumbe ma MCS ye bende tiyo nango to ranyisi mar kama tin kamano bedo pilot manyiso ga koro Siaya County as a totality tiyo mabange nyalo nyiso ni to governor milongo ni James Orengo to tiyo nango to king'iyo bende other issues. For example, sani as County Governance Watch, we no longer do ranking mar counties for various reasons. Manyiso ni gik mawacho gi samoro kidhir governors to ginyisi ni ere kaka dangi pima gi governors Sakaja nigi 40 billion and sani podi 9 billion. Koro onge kaka inyalo pimo governors ariyogo. But nitie kaka tinde wadhi ir governors to watimo nonro ae wadhi irgi to wanyiso gi ni nonro ma watimo ni nyiso ni county ni dhi kama to kwa compare ki county moro nikech gigo chalruok opogre to koro in terms of gigo ma waseng'iyo magin services to nonro marwa milongo ni County Governance Watch en ong'iyo weche mag pi, weche mag pur, weche mag ndara, weche mag somo aeto sani watimo moro milongo ni integrity mane wagolo tarik 4 December last year manyiso ni transparency and accountability nikech integrity to en gima inyalo ng'iyo nikech nitie indices mopogre koro for example access to information ka county nigi website mare ang'o ma moni keto ne jopiny information mondo gine ka budget making process for example public finance management chiko wacho ni samidhi e public participation mi jopiny copies mar budget midwani mondo gidhi ng'iye ang'o ma moni goyo negi copies mar mondo nyisgi omiyo samoro bende ng'iyo ka nitiere gik mopogre ma institutions mopogre ng'iyo but berne kaka na wacho mokwongo en ni konyowa mar mondo wadongre kaka watimo weche mag telo kaka bende sirikacho makor gwenge bende konyo to mogik Joyce en ni kaka Jovino wacho at the level of the Council of Governors bende konyogi nikech koro ka gisebet kaka jotelo mag counties to kamukunji meki ginyalo penjre ni to jatelo ma Murang'a in ang'o mani timo maber momiyo jononro oneno ni mondo giketi namba 1 to an kaka for example Murang'a no buoga nikech naparo ni Makueni ema dhi bet namba 1 to nikech ka watimo nonro mekwa kata mana mara anti corruption Makueni ema notelo kendo last year kane watimo Makueni ema notelo to en nikech king'iyo mechanisms moket to nyiso ni adiere nitiere steps ma governors timo maparo ni emomiyo nyaka kata mana Mheshimiwa Irungu Kang'ata king'iyo kata kaka jo Infotrack wacho ni otimo maber e weche mag thieth kwa mfano adieri kidhi Murang'a tineno ka nitie gimilongo ni Kang'ata Care masani jogo embrace kendo jodak Murang'a kendo kata kidhi kacha to nitiere pesa matin kabisa mikwai to bende jo Murang'a County ok girit ni nyaka sirikal mamalo ema nyaka ornegi yath nitiere gigo magitimo within the facilities space ni moko matino tindo ma sirikal mar county kelo kendo nyaka thieth bende jogo ma jotuo bende nitie pesa matin mikwayogi to giketo magiteka na chiel to miyo hospital boost mar mondo koro ginyiew yath mopogre gi ng'ama pod dwa en jatelo mar county madwa ni mondo rit pesa mae national government ekodhi godo KEMSA mondo pesa obi koro en about innovation paro maliw ma jatelo nyalo bedo godo en about riwruok gi ji nikech bende dware ni mondo ibedo gi stakeholders ma bende siri nikech out of gima Jovin be okwachni en ni counties gi nitie moko man gi partnerships gi donors mamiyo gi grants kendo gin gi partnerships bende gi other institutions mag sirikal mamaro ma bende konyo gi weche mag ndara kaka kera kura gi moko matindo but ja piny to samoro ok ong'eyo mano en ono mana ni tabu man godo en ni ndara olosi to kaka idhi lose kako dhi bet mano kendo koro mano ok en gima nyalo bodho japiny adwa ng'e ni pesa ni to akanye en ndara owuok ka kako chwe to kane kamoko chuodho bende ok chando omiyo nitiere gik mang'eny ma nonro gi konyowa to berne en ni at the level of the Council of Governors bende gi embrace nikech sani okine katinde ibwogo ji igoni simbe moko ma bende moni nendo kech kane wachako nitie kata governors mane dwa ni mondo chulgi mondo gibed namba 1 nitie governors bende ma kiketo gi piny kacha to bende gi piny ni to iniketo apiny ni sebet governor beso agoni e kura koro kakiyanyi gigo minyisi bende samoro buogi mabe wachni to mana paro nana konya mondo telo dhi maberni kara koro gima watimo ni en gima rach malich ma ng'ato dwa mana ni mondo o abduct kata mondo mak ng'ato gi thuon iwacho point moro kanyo